Machiegni kendo nyako Ramogi riwruoge ma opogore ne obago ng'anye boma ma Nairobi mar sudo jatend piny William Ruto mondo wuog oko e lela mar yango chung' mare ewi wach mar hera e kind chwech achiel. Ng'anyo ni mane oyuore gi moko kuom josiasa, jokanyo mag din Salam gi mag Kristo ne ochakore karod alam mar din Salam ma Jumia nyaka e od kar chung' od bura kata e od bura maduong' ma pacho ka. Kagiseyo mokalo ng'eto mane ochiw gi doho mamalo ewi wach mar dwaro puodho riwruok mar jogo mantiere e hera e kind chwech achiel. Gidwaro mondo jong'ad bura mane ochiwo ng'etono mondo giwitoko parono ka ok kamano to gigwe tao. Gijiwo oganda mondo tie twech achiel e kwedo parono kaachiel gijiwo migawo mar somo mondo bed akicha gi kit somo ma ichiwo ne nyithindo e skunde. Gimedo seyo mokalo jatend piny William Ruto kuom koso nyiso chung' mare e lela kaka jotelo mamoko e pinje maoko osenyeyo kata osenyiso chung' margi e lela. Okwadwa to wangiso president wani William Ruto weche ni chung' mondo inyis dhano ni en weche ma onge e pinyni. Okwada ni wasunge kelo gik moko madwa ketho pinywa ni to in ling'aling'a. President chung' mondo inyiswa ni to in chung' nadi wechegi. Wang'eyo Mama Ruto oketo kanisa e State House to ibe okiwachie gin moro. Wadwaro ni mondo gini orum. Hili jambo tushikamane kama mandugu zote, Waislamu kwa Wakristo, tupinge jambo kama hili ambayo kwamba linaenea katika nchi hii. Tumepeleka mswada katika Supreme Court na tumepeleka mswada katika bunge hapa sasa. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wasiokuwa Waislamu, tukishikamana mikono sisi wote katika nchi hii, ndio hii mswada haitaipita. Hatutaogopa, tutashikana and we are going to fight against this thing kwa sababu ni kitu ya kuchukiza. Mungu kuna sababu yake, mbona alitumba us as women na akaomba pia wanaume, ndo he had his own reasons. Na hakuna venye tutakuja tuanze kusema wanawake waone kwa wanawake na wanaume waone. Kawadhi nyimeni jodak e gweng' Magitaru